Odhi nyime atamalo 48 mag jo Kenya mane otimnegi nonro kod riwruok ma ok mar piny owacho maong'ere kaka Twaweza ok mor kod okang' ma piny owacho okawo mar loko lai mar somo ahinya to mano masani dhi nyime mar CBC. Lipot nolero ni moko kuom jo Kenya dwaro ni ketho oko chenro mar CBC kaluwore gi midhiero manyaka gie sani okwake. Judith Omondi noluwo lipodno kendo omiyo ler mar wach. Highlight a few issues about sauti za wananchi. En nonro mane otim dwe mar 11 higa ma okalo, mana ndalo matin bang' aput mane oyier kod jatend piny e rango weche somo chako tich ayanga. Lipodni mane ogol doko ne odiochieng' ma kawuono, yango ni atamalo 48 mar ji 3,000 mane otimnegi nonro ok omor kod yore ma piny Kenya tiyogo e loko lai mar somo mar piny Kenya. Ka atamalo 17 to koro dwaro mondo mi ruch oko lai manyien mar somo mar CBC. Maybe they have concerns of which we need to dig deeper to get to know why they have such kind of an opinion. And I think it's the right time citizens are fed with the right information, probably through the media, and be able, and the government should package that information in a simpler way such that wananchi can be able to digest that information. Moko kuom ng'ikruok magikoni osemiyo CBC ok dhi maber gin kaka nengo ahinya to kod okor jonyuol, tich mathoth ne jonyuol ahinya to e konyo jopuonjre weche moko mag skul, dang'ni makinde ka kinde, nok mar klese e kinde mamoko. We allowed respondents to provide multiple responses. So the one that came at the top is the cost, which they said is quite high. And I'm happy that the director has said it's something that they are addressing, and probably in near future the cost will go down. The other issue that was raised was that it's too demanding on the part of the parent. So there's a lot of parental involvement, of which parents think that more should be done in school rather than at home. Jatatije duol maloso lai mar somo Professor Charles Ongondo, mabende ne omolie twak makama, okoni gibiro bet mar rango kuonde ma digitimie lokruoge, mak mana ni nyaka jonyuol bende jiwre mar siro sirkal ni mar ting'no pek ne piny owacho. If we are not careful, at some point in our Kenyan history, we shall have encultured people to believe that the government should be providing that which the government cannot afford. So there are some things we know as government we need to do. But that source of our income, for example, to employ teachers, is not limitless. Ongondo koni CBC ni yo maber ma ok nyal pim code 844. Even at grade 7, analyzed properly, we are at a better stage than we were with standard 7. We have broadened the learning space. We have brought some experiences earlier to the learners. Lipodi ni gole kinde mabende koro dong matin ne dweche 2 to aput mane oyier kod jatend piny Kenya golo duoko wi somo ahinya to kotenore kod lai manyien mar somo mar CBC. Judith Omondi, Ramogi TV.